Thuolo machielo kendo nyako Ramogi marwakni machiegni mar yudo weche manyien. Weche manyien mag Migago odiechieng' ma kawuono chieng' tich ang'wen dwe ndalo 27 dwe mar 10 2022. Wan gi mathoth ahinya mwaiko ni odiechieng' ma kawuono. Kama odiechieng' ma kawuono ni jotend migepe maromo 22 mane jatend piny William Ruto ogwelo bende nyopuodhi kod od bura mamalo ochamo muma nyasi mobagi par jot mar jatend piny Kenya. Nyako Ramogi jafumbo marwa Chris Owino osebedo ka nitiere kanyo kendo dhi miyowa mathoth ahinya ka wadhi nyime kod weche manyien. Ka ok kamano dani mondo mi anyisi ni nitiere mathoth ma wan godo odiechieng' ma kawuono kotenore kod mago mabende wasebedo ka waluwo ni e gwenge mopogore opogore. Mokwongo wayudo thuond weche. I, Franklin Mithika Linturi, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Jotend Migago manogwel gi jatend piny William Ruto kendo puodhi gi od bura ochamo muma motelo ne chako tijegi ayanga e nyasi mobagi par jot mar jatend piny Kenya. Duond bura mar ANC oyiero gavana Malamu Issa Timami kaka jatendgi e yor kojolo. We would like to expand this partnership other than the Mwea. So Ahero is a very potential area. Piny Japan osingo jiwo puro chele kokalo e siro jopur ma Ahero irrigation scheme e county ma Kisumu. Geno nani intiere kare odiechieng' ma kawuono nyako Ramogi adwani mondo koro wachako di chakruok nyaka giko mag weche manyien ma wan godo gi sani. Nyinga en George Bati. Jotend Migago mane ogwel gi jatend piny William Ruto kendo puodho ayanga gi od bura odiechieng' manyoro chamo muma motelo ne chako tijgi ayanga e nyasi ma obagi kar jot mar jatend piny. Jatend piny Kenya William Ruto kawuoyo tok nyasi no okwayogi mondo migiti ne oganda jo Kenya kaluwore kod chik. Wadani watudre kod jafwambo marwa kaka naseng'isi motelo Chris Owino ma osebedo kaluwo nyasi mar chamo muma mar jotend migepe maromo 22 kaachiel kod Attorney General ma pacho ka to kod jagoro mar buch jotend migepe ma Ruto chamo muma e nyasi mobagi par jot mar jatend piny Kenya kama Chris Owino nitiere gi sani. Omiwane mago ma wang' jafwambo neno mopogore kod mago ma samoro iniwinjo ka wachore kotenore gi chamo muma mar jotend migepe duto mane jatend piny William Ruto oyiero kata ogwelo mondo mi okonye tiyo e tayo piny owacho mare. Chris Misawa nyiswa ni nyaka gi sani aneno ka nyasi mar chamo muma odhi nyime kendo bende jatend piny Kenya William Ruto bedo gi ote ne jotend Migago mochamo muma go. Nyisa ne jopiny moko kuom gigo ma omako chuny oganda kata manyiso kaka piny owacho diponi nyalo tiyo kaluwore kod weche mowachi e nyasi ma kawuono. Erokamano Bati kaluwore kod ote mane jatend piny Dr. William Ruto chiwo e kinde chamo muma mar jotend migepe 22 koting'o nyaka Attorney General kaachiel kod jagoro mar tend migepe. Ote maduong' mane omiyogi manyalo mako pach jopiny kendo nyalo mako wang' jopiny en ni gichamo muma matiyo ne jo Kenya duto maonge dewo kuonde ma giaye, maonge dewo buche mag siasa kata dewo jogo mane ogoni gi ombulu. Omiyogi ote maler ni e kinde ma gidhi chako tich ayanga nyaka giti ne jo Kenya duto maromre kaluwore kod pend chik. Gino makende nyalo mako wang' jopiny en gima olero negi ni ok gichamo muma mar bedo jatend migawo mar migawo achiel kende, kata kamano gichamo muma matiyo kanyakla kaka jotend migepe mar piny owacho mar Kenya Kwanza, kendo ojiwogi ni mondo nyaka giti kanyakla ka piny owacho kata tend migepe mar piny owacho mar neno ni gichopo agenda mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns. Inyalo paro Bati riwruok mar Kenya Kwanza ne ochiwo singo mathoth ne oganda jo Kenya kaachiel kuom gi ne en bero uchumi, kendo ne gisingo ni bang' kawo telo gidhi duoko piny idho malo e nengo mar ngima, gidhi kedo kod onge mar tijine rowere, gidhi konyo jo ohala matindo
kaachiel kod neno ni weche mag omenda olos ma jopiny oyudo omenda e ofukogi kaachiel kod keto chiemo e yor mesa. Gibiro kendo gichako tich e kinde ma ngima oidho malo, jopiny yudo midhiero e keto chiemo e mesa. Kendo ma ema jatend piny Dr. William Ruto oparonegi ni tich en achiel kende. Tich matiende ni tich nyaka tire, onge thuolo mar dhi goyo siasa, onge thuolo mar tolo kuoro. Gima duong' ma nyaka gimi jopiny en tich mar neno ni ochopo agenda mage mane omiyogi e kinde campaigns. Mano e gima ote maduong' ma onyisogi. Gibed akicha mar neno ni gichopo singo mane piny owacho kata riwruok mar Kenya Kwanza omiyo jopiny, ka okwayo gin mondo giket weche mag gwenge magi ae tenge, giket weche mag dhoudi magi tenge, giket ywaruok magi tenge, gitine jopiny kaka duol achiel, piny owacho achiel mar Kenya Kwanza. Ma en ote madhi neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza utiyo ka gimoro achiel, gutiyo ka giduol achiel mar neno ni chenro moro amora ma giketo e tim, giriwre kaka piny owacho mar neno ni gitime ka piny owacho mar Kenya Kwanza, mondo ka jopiny yudo ber to giwacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza mar Dr. William Samoei Ruto ema okelo ne jopiny ber, ma ok ni ber no dhi ne jatend migawo moro amora. Mane motemo nyisogi nikech seche moko ochiwo makalure kod piny owacho mosekalo, ma seche moko waneno ka nitiere barruok e tend migepe. Ma emomiyo olero negi ni gichamo muma kaka jotend migepe mar piny owacho mar Kenya Kwanza, kendo nyaka giti kanyakla, to moloyo onyisogi ni nyaka giti kalure kod pen chik. E kinde campaigns ne jatend piny William Ruto kod Kenya Kwanza ne sayo piny owacho machon e gino mane giwacho ne gitiyo ma ok gidhi kalure kod pen chik, kendo ne gisingo ka gikawo telo gibiro tiyo ne oganda kalure kod pen chik. Mano onweyo odiochieng' ma kawuono ka onyisogi kata giloso tijegi, kata gichwalo agenda mag piny owacho mar Kenya Kwanza, gima nyaka gipar moloyo en ni gitayo tijegi kalure kod pen chik ma pacho kae, kaachiel kod neno ni jopiny duto otini e yo marom ma okodewo wang'. Kendo ma bende biro toka yiero ma bende ne en yiero mane tek mokalo, ka ombulu mane opogo jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ne gin ombulu 200,000, manyiso ni piny ne chal kama opogore diere, kendo ma otiyo kod rieko mare manyisogi ni nyaka gitine jo Kenya duto kaka yo mar kelo achiel kod dongruok e pacho kae mangima. Koro bati ting' modong' en mar jotend migepegi mondo gine ni giduoko nengo ngima piny, giduoko nengo mogo piny, gikelo omenda e ofuko mag jopiny kaka ne gisingo, kaachiel gi neno ni jopiny Kenya odhi nyime kod yudo dongruok kaachiel kod tiyo kanyakla. George Bati. Erokamano nya Chris Owino kumiwa lipot manimba ahinya. Gino ni ibiro miyowa weche mamoko manyien mabiro ka dipo nitiere moko kuom jotend migepe mabende noyuoro, kata jotend migepe mawuok manie telo mokalo mabende noyuoro e nyasi ma kawuono. Mago biro bang'e nyaka Ramogi. Ka ok kamano to koro adani mondo mi wang'iyane kata wawinjane kaka jotend migepe gi ne ochamo muma moko kuomgi e nyasi ma otimo odiechieng' ma kawuono, ma koro nyiso ni gichaka yanga chenro mar tiyo ne oganda jo Kenya kaka jotend migepe manyien e bwo piny owacho ma itayo kod William Ruto. Winjane kaka ne chenro ne odhi nyime. I, Aden Bare Duale, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. That I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity. That I'll be true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya. That I'll not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge. We have a country to look after, we have a plan to implement, and we have the people of Kenya watching us. So you will have my unqualified support so that you can succeed, because in your success is the success of our administration and the success of our country. I have listened to you very carefully as you took your oaths of office.
And there are three fundamental things that you have sworn to. Number one, you have sworn to the Constitution. You know very well that this is a country based on the rule of law. I expect each and every one of you, as I do of all public servants, to uphold the Constitution and the rule of law to be front and center in the administration of our government. I didn't hear any one of you swear to serve their friends or their families or their regions or their religions. Each one of us here has sworn to serve the people of Kenya. That is the minimum expected of all of us. I know there are regional persuasions. There are community persuasions. I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally. Kopodo tenre gi weche mag chamo mago mor no mako gwenge mopogore opogore okinyi makawuono e kinde mane jotelo mawuok e gwengego ne chamo muma kaka jotend migepe. Jopiny orwako kang' kagi geto neno kuom jotelo go ber kendo kelo lokruok mana e gwengegi ka kendo gichimo yakra gichiwore mar kelo dongruok ne oganda jo Kenya duto. Owinjane kaka jopiny wuoyo ka gigolo paro mopogore opogore e wi chamo muma mag jotelo ma ochamo muma kaka jotend migepe odiochieng' makawuono mawuok e gwenge mopogore opogore. Upande wa maendeleo ningependa angalia hasa mwenye atasimamia corruption. Corruption is a major issue in this country. Ndani ya corruption angalie bila kutetea mwenye ameiba, mwenye amefanya nini, achunguzwe na sija akaajirie wenye wameiba mali ya wananchi. Apunguze unga. Hii mambo ya unga sisi tulikuwa tunatarajia vile alisema akiweka Biblia chini. Akiweka Biblia chini, unga chini. Sasa ameweka Biblia chini, unga juu. Na unga hiyo ikiwa juu tunaambiwa 100 days. Sasa nini tunaambiwa 1 year. Sasa tutangojea 1 year ndio unga ishuke bwana. Na hao tunawaambia, tunaomba tafadhali mtufanyie kazi na muache mchezo ya kazi. Matarajio yetu ni wapunguze tu bei ya mafuta, unga irudi chini, tunaumia sana. Alafu mbolea tunahitaji lakini sio kwa saizi, warudishe nao kila kitu chini. Mimi driver, mafuta ikienda juu, kila kitu inaenda juu. Mimi ninakumbuka wakati rais wetu William Ruto alikuwa anafanya campaign hapa Nyamira. Wakati alikuwa kiwanja ya Nyamaya, alituahidi ya kwamba kuna barabara inatoka Nyamaya inaenda mpaka Kerenyo. Hiyo barabara imetusumbua wakati mingi. So tunataka hao mawaziri kama huyo waziri wa barabara akiingia, kitu ya kwanza atuangalilie hiyo barabara ya kutoka Nyamaya mpaka kuende Kerenyo. Sehemu ya Marsabit tunaweza lima, irrigation ikipatikana. Irrigation maji iko Kenya ya kutosha. Sisi nalisha inchi zingine na maji yetu, na hii maji inaweza kwenda mpaka Isiolo alafu ilete faida kwa Kenya. Wajenge terms. Wadhi nyime nyako Ramogi koro wang'iyane mago motenre gi weche mag duond buche siasa. Duond bura mar ANC kata mani National Congress kawuono yiero gavana mar county ma Lamu Issa Timami kaka jatend duond burano yor Kojolo, ma kaluwore kod yiero mar Musalia Mudavadi mane en jatend duond burano kaka jotend migepe e piny owacho mar William Ruto. E oboke ma oyang kod jagoro mar duond burano Simon Gikuru gipuoyo jotelo ariyogo e lemo makoro giyudo. Apisa bich mamoko mag obila mane tiyo e kidieny mar SSU mayande jatend piny William Ruto woyo oko maki ka itudo kod ketho
mar teko oganda ataro mar kidieny 154 mag chike mapachoka. Apisa abich go gin Joseph Mwenda Mbaya, David Chepcheno Kipsoi, Stephen Luceno Matunda, Paul Njogu Muridhi kod Simon Muhunga Gikonyo. Bang' meko margi kod kidieny ma ochung'ne weche maiye mag bado bila IAU, apisa go ne ogeng'negi tesendo bila ma industrial area magitimore ndalo manok kende bang' apisa 4 mag SSU chwale doho kitudogi kod ketho mar teko jo India moko 2 kata dwe mar 7 higa mokalo. Kwa rekod mago mabende ing'iyo godo weche mag neno ni oganda jo Kenya mi arita makare kendo ni apisa ma po nono ni iketo to kuom gi weche mag ng'wano oganda orando yore mag alagala kod nek mag jopiny. Olugo do ling'any duto mag chike koro wadhi e kaunti ma Narok. Gavana mar kaunti ma Narok Patrick Ole Ntutu ogolo siem mager ne ng'ata ma ibiro yudi gi yedhe mag piny owacho ataro mar chik. Ntutu mane otimo limbe kar thieth ma Narok Referral Hospital kinde mane oyango yedhe mane go ginyalo romo bilion 64 mawuok kuom duol ma ochung'ne keyo yedhe pachoka KEMSA. Owacho ni osekete ngete senda mar obila ma ibiro twe jogo ma ibiro yudi gi yath tok chik. Omedo ni apisas mag thieth biro tayo chenro mar keyo yedhe mondo gine ni yedhe ochopo e kuonde thieth duto mag kaunti no mar mondo giyud duoko makare mar thieth ne jopiny. Wewe unajua mimi nimefanya kazi kama DC, kama dio. Hapa I planned my people all over. Ukichukua one string ama one antibiotic, mimi najua tu na umechukua kwa chemist gani na naandika tu na mimi natuma askari wakushike na wakuweke pingo na wakufunge mguu na wakuleta na Land Rover mpaka pale kwa kotini. Ukuje ujibu kwa nini unaiba dawa ya watu. Utaona tu very soon I will invite you. This one is stealing from us. Okay? Yes. Very soon. Nimeshapata a few. Lakini siku hizo wameogopa. Si unaona wanasimama hapa na wananisikisha. So mziwa na wasiwasi, hii mambo ya kuibiwa tena dawa imeisha. Kinde magavana mar kaunti ma Narok Patrick Ole Ntutu wacho ni jok makwalo yedhe mag piny owacho kendo uso ibiro ket gi bado kela kata ibiro go bado kela lwetegi kachiel kod tiendeni. Jalup gavana mar kaunti ma Machakos Francis Mwangangi wacho ni giikore tiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto e yo mar neno ni jodak ma kaunti no oyudo lemb dongruok kowuok e piny owacho mamalo. Mwangangi olero ni tiyo kanyakla kod piny owacho mar Kenya Kwanza ok onyiso ni giloko pachgi kata dare duond bura margi mar Wiper ka owacho ni pod gin e bwo jatend Wiper Kalonzo Musyoka. Omedo ni gisetimo winjruok gi gavana mar kaunti ma Makueni Mutula Kilonzo Jr. kod mano ma Machakos Wavinya Ndeti mar yie keto dwa jopiny nyime kendo sudo machiegni gi piny owacho mar Kenya Kwanza mar neno ni giyudo pok margi mag dongruok kowuok kuom piny owacho mamalo. Kuko na hii programu ya watoto kukula shuleni. Wakati hiyo chakula imepatikana kwa mashule ama wazazi wamepeleka chakula shuleni watoto ndiposa wakue shuleni, unapata hakuna wakati maji kupatikana mashuleni kwa kuwa hakuna tanks, hakuna nini ya kutega maji kwa mashule. Kwa hivyo unapata watoto wanafukuzwa shuleni waende watafute. Tunafanya huu mradi kwa phases, na phase ya kwanza tutaweza kutoa ule uchafu na matope yaliyo ndani ya hii bwawa. Kisha baadaye tutakuwa na mradi kwa phase 2 ya kuweka ua katika hii dam, na pia tutaweka mifereji ya maji tusambaze maji mpaka mahali ilikuwa inaenda kitambo, na pia tutaweka water tanks za kuweka maji, na pia tutaweka mahali ya kusafisha hayo maji yawe safi kiwango ya kutumika na mwananchi. Na ndio tunasema sisi hatupingi maendeleo yoyote. Tunataka viongozi wetu ikifika ni wakati wa siasa tunafanya siasa. Magavana wameniambia ya kwamba wao wako Wiper, lakini ile miradi imeanzishwa na serikali kuu na ile wangetaka watu wao wazaidike, lazima wa reach out to national government wafanye hiyo. Na hiyo si kumaanisha wameama,
ati chama cha Wiper kwenda chama kingine ama kujiunga. Hapana, wako pale na they know what they are doing. Gavana mar kaunti ma Kilifi Gideon Mung'aro omiyo jotend migepe 10 mag kaunti no ma korka ochamo muma chike ma gibiro tiyo godo mar neno ni gichopo singo mane oketo ne jopiny e kinde mag kampen. Mung'aro wacho ni yaye Shosi Ahmed madhi telo ne weche mag omenda kaachiel kod uchumi mar kaunti no ma Kilifi dhi bedo gi ting' mar neno ni osuru ochoki e kaunti no yo makare kendo chopo dwaro margi tok higni 5 mar telo marach mag weche mibadhi ma ne giwacho kata mowacho ni orocho mokalo chenro mag choko osuru e kaunti no. Bende odwaro ni jatend migawo mar pie kaunti ma Kilifi Omar Said Omar uti kanyakla kod nyawadgi man e migawo mar pur Peterson Chula mondo oneni giyudo konyruok mochwere e yore mag kedo kod oro mamedo sando jodak makono. And diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Executive Committee member of Kilifi County. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office. That I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the Governor of Kilifi County. That I shall do justice to all. So help me God. We have witnessed the swearing in of our county executive members, and I wish to take this opportunity to congratulate the successful candidates we have sworn in today. I want to challenge them to rise to the expectations the people have. I also want to remind them that this is a privilege to be among the few to hold these positions in the county. As you know, Kilifi has almost 1.7 million people, and only 10 of you have been picked to serve in this country at that position. During the campaign, we promised issues affecting this county. As you took your oath today, there are those areas where we will have to run with speed to fulfill the issues we are facing. So I would expect the CEC water, when you get out of this field today, you better start making sure everybody has water at their homes. Kar tiegruok mar apisa ma ochung' ne jotich kuonde mag tich ywak ewi riemb e tich apisas madito mag counties kod piny owacho madonjo manyien. Institute of Human Resource Managers wacho ni thoth governors manyien riembo jotijego ma ok oluwo okenge makare ka thothne riembo jotije joma ochung' ne jotich. Magi owuok e sama idwaro lony margi e lipode ewi jotije ma nyawawa e counties. Jatendgi Philip Odera wacho ni apisasgi oseter e yweyo maboyo kata oriembgi tich chutho e counties mopogore opogore pachoka. My attention has been drawn to the government formation, especially our county governments. And I'll be able to give a clear example of Nakuru County. Our Madam Excellency appointed CECs for various positions, and the members of the public rejected the appointments, and the governor decided to send all HR professionals in the respective departments in the county government of Homa Bay. And I know the first time governors want to reward their supporters who really campaigned for them. But again, the procedures must be followed. We have the county of Migori, the county of Busia on issues of HR audit, county government of Kisii, Wajir, county government of Garissa, county government of Mombasa. There are so many, and I know they will be able to reach out to us. Tok Governor Masiaya gwelo jotend migepe madhi konye tayo county no jopiny Masiaya ogolo pachgi ewi jogo ma Governor James Orengo nyogwelo. Wadani wawinjane paro ma jopiny ogolo ewi gwelo makamano. Erokamano ahinya ne jo Ramogi. An gima nyalo wacho gima Governor oyiero to en gima rach. Oseyiero joge madhi konye tich, to gima awakwayo jatelo nopari nyaka jopiny joma ne ringo kode kiko yiera joma malo kendo nikech wabe jopiny wane mane wamiye kura to wan e weg kura
Koro rangi nyaka jopiny manomiye kura mondo miyo ka odok 2027 to wang'e kamwa mako. Gibed appointed to kila ng'ato odhi oti tije momiye noti. Nikech japiny to dwaro mana service ma japiny. To rengo bende temo orang joge go tim maber ne japiny nikech tich maber ema wadwaro wate, but ano kane marach onge shida gi jok moyiero go. Gikorka koro yiere maber. Oye maber kichako rango jok ma orengo gwelo. Kata skema malo mane maboto mambo kanyo tanga mama mboga moyierie. Aneno ka orengo to yiere nyaka jatwang' woche bukeli parliament ka kanyo to orengo ti maber. Kata mna miyo ke masa soguna be okane ka orengo tiyo marach nikech secretary makoni aka ona ngamo ngetich. Taki ka ng'ato ikonya kwani ni be secretary mabange to no. Waneno kotiyo maber kendo kata kirango orengo okawo mna jok man malo temo kawo nyaka joman piny opogore kata ker marwa manowacho ni sirikal dhi bedo ma hustlers to kani neno kitero dhano e parliament tiwinjo na ka ng'ato wacho ni en worth 4 billion to luongre ni hustler. Kane warango jok manorengo yiero waneno korengo temo maber. Koro gima andwa kwa od Nyamayanga kaka nowacho ni ngima Josia County dhi lokre. Wan sani ene mwarange. Ramogi wuok e kaunti ma Siaya wadonjo e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu yudo ndai mar tayo tuke ma higani mag jotije kaunti ma idendo ni Kikoska Games ma otime nyasi manoyuorie kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kod mano ma Embu Cecily Mbarire. Millicent Adhiambo Ramogi oluonwa lipodni kendo koro dani mondo miwane weche go kaka ne chalo. Erokamano ahinya George Bati, achiel kachiel kwa wuok Mama Grace Onyango Social Hall, kuma bende romo mar 9 mag tuke mag counties ma bende otele kod governors mopogore opogore mowuok e counties wa 40 kod 7 duto timo ga higa ka higa ka bende odiochieng' ma kawuono ne gin kod chenro mar chiwo telo ka gigolo e lwet jatelo ma bende ne nigo teku mar bago tuke go mopogore opogore e counties megi ka wang'ni ni kele e county ma Kisumu kaendi kuma ang'ne alos gi governor ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o mondo mi olernwa matin kotenore kod weche mag Kikoska ma bende gik maging'iyo machiegni tuke magi chano timo kod kaka en koyudo oteku ni endi ang'o gini mopango timo ne oganda jo Kisumu kotenore kod weche tuke ma bende biro kelo negi dongruok ahinya to rowere mani kod were mopogore opogore mag tuke machiegni gavana king'iyo kamera an ne nyisa mana ni to sani koro iyudo teku kokalo kuom gavana ma Embu Cecily Mbarire iwinjo nade gima tine wiki Kikoska. Erokamano ahinya, mor kabisa kendo an gi il motegno ahinya ka koro miya pek mar bedo gaye mag tuke mar Kikoska. Kaka ing'e ni Kikoska mokadho ne ni Embu emomiyo gavana Cecily Mbarire, the great governor of Embu County, ne mohand over ne patron ma games mokadho cha koro an yugaye masani. To Governor Simon Kachapin mo West Pokot e jakom kendo en jakom kamati mar tuke to gi gik makamago e bura maduong' mar governors duto mag Kenya. Koro kako gaye tichna en anen ni gino dhi maber kendo tuke gi olos ne maber ahinya Kisumu ka. Wan jo Kisumu wan tayari mondo warwak welo kendo buche madongo manyalo biro Kisumu ka. Omema achiel kuom buche kata riwruok mobiro ka kuom tuke machalo gi gima duong' ahinya mabiro timre Kisumu. Omiyo jomobiro ka biro dak e otende kendo gibiro dhi kuonde minyalo chieme, gibiro ng'iewo gik moko, gibiro bet gi jowa, mane gimiluongo ni maendeleo manyalo konyo kaunti ma Kisumu. Koro bedo gi oteku makama kata kako gai mar Kikoska sani ma bende tuke gi bobage kaunti ma Kisumu. Jo Kisumu winjo ikre nang'o gini ber mage mabobiro kokalo kuom ni ogai margi makoro biro bedo ni bago negi tuke mopogore opogore mikelo kae. Gima neno kaber ahinya ni waikre ahinya kuom rwako welo nikech wan gi choirs joma wer malich ahinya Kisumu ka mane orewer kawuono. Mae wabiro konyore go kuom rwako welo kendo kemo ilo chieng' ma welo ni ka. Mar ariyo wan be waikre kwang'e maber ahinya ni nyaka wabed komiti maber mabiro tayo gini. Mar adek wanyiso jogo man gi kuonde ma ji nyalo dakie
mondo giikre kaka ne giike mar Afri Cities. Ka ji aka to ji chako loso kuom Kisumu e yo maber. Asedhi e pinje moko, asedhi e Southeast Asia, asedhi Morocco, asedhi Ghana, asedhi Nigeria, asedhi Senegal. Kadhi kuro to gimiwacho na Afri Cities. Omiyo Kisumu ka kwa kiro kikoska, wadwa ni moa ka kodhi e counties mamoko, kata welo mobiro, koro nyalo go mbaka kuom Kisumu maber. Mondo wabed gi ilo kendo teko mar wako welo igni mabiro. To koro rowere mani kod talents kata wero mopogore mag tuke bedo ni kikoska obiro Kisumu owinjo gikre nade to ber mage mowinjo ma gigeno yudo kwa uwuok kuom teku kata gai makoro Kisumu oyudo ni. Gima ber nani rawere ma Kisumu ka osechako bete kundi mang'eny mar timo practice kata mar ikra ni Kikoska Games. Kaka sirikal ma Kisumu wan gi migawo mar tuke mwa tudre gi jogo matugo manyalo tugo e sub counties mang'eny kendo wajiwo gi mondo gibed motegno kendo gidonje clubs iwinjo mag tuke yore mang'eny. Ok en adhula kende mar go mpira miluongo ni soka, nitie tuke moko mang'eny, nitie draft, nitie hockey gi gik makamago. Wadwa ni gidonje tuke mang'eny kendo giikre ni tuke mabiro ma Kikoska maka gidhiye to ginyalo kelo kombe mang'eny Kisumu ka. Erokamana. Thank you so much. Welcome, Madam Governor Cecil Mbarire. So right now, we always know that people do feel hard to hand over the power. How do you feel right now? No, it's a great joy because first of all, it's a tradition that every patron has to hand over to the next hosting patron, and it was even more joy because I was handing over to a very good friend of mine, the Professor Anyang'. Yes, so what is the criteria that you people do follow, the governors, of handing this power from one county to another? I think there's an identification process on which county will host in the next edition, and I think one of the things that is looked at is the fact that there's facilities for the sports, so that you must have stadiums, you must have sporting grounds for all manner of sports to be able to happen within your county. And so, of course, those who looked so that Kisumu County has all the facilities. I've just heard today that there's 3 big stadiums. That is even not that the case in Embu County. And so it's a good thing that we are coming to the Lakeside City for these sports next year, January. Thank you so much. Mr. Kachapin, the governor of West Pokot. So you can just tell us a little brief history of the Kikoska and your advice to people that always their life they live in sports activities and all that. Looking at the thank you very much. As the chair of sports, I want to take this opportunity first to congratulate Kisumu and the governor of Kisumu for being elected the patron, and also the outgoing governor of Embu, Madam Cecil Mbarire, for hosting last year's event. And the 9th edition will be done early next year. And Kisumu is equal to the task because in the recent past it has hosted many events of national and international repute. So I know Kisumu is going to successfully host the same next year. Coming to your question, the history of these events goes back to 2013 when devolution was started in this country, and it has grown from strength to strength, and now we are going to host the 9th edition, having more than 35 counties. Ramogi thuolo nie adani mondo mi kora goli Kisumu kendo erokamano ahinya ne Millicent Adhiambo kaachiel kod kweth marwa mantiere Kisumu kuom miyowa lipot manimba kotenre gi weche mag ikruok ne tuke mag Kikoska mabiro timore e kaunti ma Kisumu chakre Januari ga manyien, kendo koro ket lemo kata miyo hungu mar chenro mag tukego ne gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang' ma bende e otelo ne kaunti ma Kisumu mabiro bago tukego higa manyien. Ramogi yiena mondo wakaw yweyo moro adundo gi sani endi dakika 35 okalo bang' saa 7 weche manyien mag Migago. Ka wadugo pod wan gi mathoth ahinya, nyalo ndiko ne namba 3600 kotenre gi weche ma wakelo ni Migago odiochieng' ma kawuono. Wadhi ane yweyo, ka waduogo wan gi mathoth.
nyathio wadwa makato wadwa wuon pok no panish ne odi nitie gima dwani mondo ikonya waranga ne kaka wagolo silve kuom nyar koche kapok okoso ne nyathino nikech pare na winyo nyaka nyathino no maki. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Machiegni kendo nyakwara Ramogi bang' wuok e yweyo na dundo wadhi nyime gi weche manyien kama koro wang'e mago motenore kod weche mag pur kata weche mag jiwo chiemo e gwenge ma oro goye tach. Kinde ma counties mathoth e thurka medo kalo e midhiero mar oro, piny owacho kaachiel kod 10 counties oketo kenge mag kedo kod midhiero no. Chenro mar kelo kony mag chiemo ne jopiny e gwenge ma oro goye tach itimo gi riwruoge mag ji giwegi kaachiel kod sectors mopogore opogore mar kelo resruok ne jopiny. Mane en jatend Migago mochung' ne rowere kod kit chwech Margaret Kobia oyango chiemb kony ne jodak ma kaunti ma Meru ma bende dhi konyo jogo ma midhiero mar kech ohingo. Kobia noyango chiemo mane opoge loche 2 moting'o chiemb jamni kaachiel gi loche 2 moting'o ochele kod oganda ne jodak ma Igembe, Tigania, Kanyakla kod Buri. Nyasi mar chiwo chiemo go ne oyuore gi gavana ma Meru Kawira Mwangaza ma bende nopuoyo kang' ma piny owacho konyo jodak ma kaunti no, ka bende omedo ni chiemo mane okel mokwongo ne opoge sikunde e yor gayo nyithindo ma weyo sikul. All the relief food that we received, we decided as a committee we direct all the rice and beans to our schools because we understood that it would not be enough for every person who was needed to receive even a single mkebe. Mwangaza bende nokwayo piny owacho omed chwalo kony mar chiemo ni mar jodak mang'eny kalekech ka koth poko neno e gwenge makono kuom higni 3 koro. We again appeal to the national government as we consider other dry places, remote places, desert places. We have several places in Meru County, Tigania, Igembe, Bori, where it's almost like desert places that needs a lot of attention. Komachielo, jotelo mawuok e kaunti ma Taita Taveta ne otimo romo mar manyo yore makedo gi oro odiochieng' manyoro e gweng' ma Voi, ka thor mar wach en manyo yore mag yudo chiemb kony kaluwore kod tho nyathi skul primar ma Wundanyi kaluwore kod kech. Apisa mochung' ne midhiero mapoya e kaunti no Christopher Mwambingu ne owacho ni maloyo ji 150 dwaro kony mar chiemo ka jamni bende midhiero no oheo. Mheshimiwa Governor aliona kwamba
kile chakula kinatolewa na serikali ya kitaifa na ile mkakati inafanya na county haitoshi. Kwa hivyo wakishirikiana na First Lady walisema kwamba tuite mkutano wa washikadau, tuje tupange mikakati ya kutafuta vyakula na maji ili kupelekea wale watu wananchi wetu ambao wameumizwa na janga la njaa. Pauline Atieno ma en jakanyo mar riwruok mar Action Aid bende nomedo ni gibiro fwenyo jogo ma kecho heo ahinya e yor pogo chiemo ne jogo ma hinyore ni mar chiemb kony ma giyudo ok nyal romo jodak duto ma kaunti no. Pia tumejaribu kufanya kitu ambacho tunaita vulnerability assessment, kuhakikisha kuwa wale ambao wameathirika zaidi ndio wanalengwa, kwa sababu chakula ambao tunapata ni kidogo. Ile msaada ambao tunapata kutoka kwa wale wadhamini haiwezi tosheleza kila mtu. Ni vyema kama tunaweza kushirikiana kama washikadau katika Taita Taveta County, tukuje pamoja tuweze kuweka resources zetu pamoja ndio tuweze kufikia wale ambao pengine hawajafikiwa zaidi. Romo no biro manandalo machuok to kaunti no yudo chiemb kony maromo ofuke 2,240 kowuok piny owacho mamalo. Riwruok mar Red Cross bende geto yudo tan 25 mag chiemb kony jumani tok jodak ma kaunti no lalo dhok kod diek maloyo 500. Ramogi kama dhi nyime pod wan mane mago motende kod weche mag chiemo. Piny owacho ma Japan koro osechako twak kod piny owacho mar Kenya e yor siro chenro mar pidho chele kaunti ma Kisumu. Ahinya to iskima ahero eneno ni omed yuto mawuok kuom pur ochele. Jalup jambetre mar piny Japan Kitagawa Yasuhisa notimo limbe ahero kendo yango ni pinje ariyo dhi nyime kod goyo mbaka ewi kaka ginyalo tiyo kanyakla kendo keto mwandu mar siro pith mar ochele. Omero ni en chenro ma gisebedo ka gitimo Mwea Irrigation Scheme County ma Kirinyaga, kama nyaka sani lokruok osebedo e yuto mar jopur mapuro ochele. Piny owacho bende osebedo kod paro mar yaro puothe mag pidho ochele e Ahero eneno ni omed eka 20,000 kaluwore kod lek mar piny owacho mar dongruok ma idendo gi dho ngere ni Vision 2030. I'd like to expand this partnership other than the Mwea. So Ahero is a very potential area for our partnership. So we just wanted to see with my eyes how the people are committed, not only the government officials or maybe the county government, but also the farmers themselves. Without the commitment by the people, the end user, which are the farmers, we cannot make the project successful. We are now conducting a project, technical cooperation, under JICA, Japan International Cooperation Agency, and already some Japanese experts are here. And so they are very happy. They are welcomed by the local people, and they feel safe, and hope that this kind of partnership will flourish. Jopith gwen e kaunti ma Siaya oyudo fungruok kaluwore kod puonj magiyudo ewi pith ma kamano kanyakla kod thuolo mar uso mag gwen magipidho. Jopith go malo 4,500 oket kanyakla kod riwruok mar Hope International kokalo e chenro madendo ni Hatch for Hope e gweng' ma Murmalanga mayudore South East Alego. E nyasi mar chiwo kuonde ohala mag gwen, jata chenro mar weche mag dongruok e sekta mar pur Kenneth Owuor osingo mar jiwo jopiny gi jouso mondo mi oti maber gi thuolono ma omigi mondo giyud ber, ka omedo ni chenro no inyalo ter bende e gwenge mamoko. Kuku inalipa, kuku inaelimisha, kuku inafanya iko na opportunity nyingi sana, na tumeshikana na serikali kufanya kazi na wao kuwaelimisha wakulima kwa zile mbinu bora wakilea hizo kuku zao, but pia kuwapatia ile fursa ya kuwa na ile connection to the market. Program yenyewe inaitwa KELCOP, the Kenya Livestock Commercialization Program, ambaye inakuja na itakuwa na value chain ya kuku pia, na itafanya na wamama na youth sana sana. Wazee pia watakuwa ndani, lakini sana sana itakuwa wamama na youths. So nasema ya kuwa upendo imeanza vizuri. South East mko mahali pazuri, na kile tutafanya ni kujitokeza, kwa sababu
Yule ambaye anatokea ndio tutafanya nini? Kazi naye, si ndio? Lakini yule amekataa kufanya, hakuna vile tutafanya pamoja na yeye. In Siaya, we are working with about 4,500 value chain actors across the county. And that means that every household today embraces this value chain because it is very easy in terms of its availability, and the different breeds that are there has made it to be embraced more. So we have supported them, to in building this poultry aggregation center, and it's not the only one, because we also have the satellite centers. So this is the main one. We also do bird aggregation. We have satellites at 3 places. That is one at Uranga, one at Boro, and one at Karemo. Jopur mawuok e gwenge mag Tharaka koro dwaro mondo otend kaunti ma Tharaka Nithi ochwalnegi kothe e kindegi mag pur mana kaka ne gitimo e kinde mokalo. Jopurgo mathothgi gin mon liete wacho ni kothego ema nyalo resogi e kech kaluwore kod ting' mapek ma gin godo moting'o chulo omenda mag somo ne nyithindgi e sikul, keto chiemo e mesa e kinde ting' mamoko. Ne gibedo kod ywagno kata minego ywago nok mag yedhe bende kuonde ute thieth mag kauntino, kagiwacho ni joma thoth rem yudo chenro makare mag thieth kaluwore kod achiedh nade mag ng'iewo yedhe. Wakati hakuna mbeu, watu wanatabika. Sasa tunaongoya mvua ikinyesha, tutapanda nini? Ombi langu kwa Mdhomi Njuki, naomba mbegu. Tupate mbegu ya kupanda hii msimu. Kwa sababu tukikosa kupanda hivi hata mvua ikinyesha, hatutavuna kitu. Niomba Mdhomi Njuki, ni gavana wetu, atuletee mbegu. Bila anatuletea kakati wa siasa, atuletee mbegu ya kupanda. Tunataka alete dawa hospitali. Waacha kusemangu uongo. Akiambia bara ajui kuangalia. Sisi tunaangalia hospitali yetu hakuna dawa. Atuletee dawa hospitali. Anajenga hospitali lakini hakuna dawa. Tunaenda huko, tunapatiana vitabu, tunaandikiwa. Ukipeleka hapa kwa pharmacy, wanaangalia tu, unaambiwa enda ukanunue. Enda ukanunue. Na ukienda unarudi nyumbani tu kwa sababu hauna pesa ya kununua. Hakuna pesa. Kitu kile iko hapa ni njaa kubwa sana. Na watoto wetu wale wengi wako nyumbani saa hii, tunasema hakuna hakuna chakula, hata tumechanganyikiwa, tutawafanya nini? Koro mag jogo mane gilonye weche mag midusa pacho ka sani koro ijiwo mondo ti kod thuolo manitie e winjruok mar pinje Afrika ma ugwe eneno ni giyudo kendo gitiyo tije mag orak e pinjego kaka Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda kod mamoko. Matimore sama duol marango tije mano Engineers Board of Kenya temo matek mondo giyud thuolo ailago magi bende otucho e romo margi madhi nyime e boma Kisumo. Jumani duto mabende oyuore kod gavana mar kaunti ma Kisumo Anyang' Nyong'o mabende opoyo tije ma midusa go tiyo e bero piny ahinya to weche mag wuoth kod tudruok. This conference is about infrastructure development. We have entitled it Rethinking and Reshaping Infrastructure Development Priorities in Africa. We chose infrastructure because it is critical to the socio-economic development of our country and the regions like the Lake Basin Development Region and indeed the entire East African continent. The discussions will be focusing on what are the gaps in meeting the infrastructure development needs of the country. Taking voices from these stakeholders across the infrastructure sector, the conference will evaluate the critical infrastructure challenges, catalyze partnerships among actors, and devise ways of prioritizing infrastructure investment that will maximize benefits to society. We need to enter into mutual recognition agreements. So one way we are trying to do that is to sign up with the Washington Accord, whereby our engineers, once we enter into the agreement, will be recognized with all the countries that have signed up to the Washington Accord.
And also the other, right now we already have mutual recognition agreements in East Africa. So our engineers can easily cross to Tanzania, Uganda, Rwanda, and do business there. I hope you will come up with meaningful and implementable resolutions that you will share with us in the counties and the national government. Chenro mag wuoth e apaya ma Naivasha, Kirima e kaunti ma Nakuru norochore kuom seche adek tok jodak mag gweng' ma Karati dino yo ka gibago ng'anyo e apaya no ewi timbe mag maundu ma gikoni medore e gwengego. Jodago koro chiwo milome mar seche 48 ma ne tendo bila ma kono mondo mi olok apisas te mag obila ma tiete sendo bila ma Karati kaachiel kod jotendgi. Gwengego kokalo kuom jogweng' kata jogweng' olero ni chiegni mier te e gwengego oseyudo midhiero kaluwore kod monj ma kinde ka kinde mar jokwath makwalo jamni kaachiel kod mwandugi e dukni. Giwacho ni gisechwalo ng'ur margi tesendo bila ma Karati, kata kamano ok dewgi ka ruoth ma gweng'no kende ema osebedo ka chopo kuomgi e kinde mag masira. Tumekuwa kila wakati tunatoka usiku, especially mimi kwangu ng'ombe zangu zinalala kwa nyumba, wamekuja zaidi ya mara 5. Hata mkikuja mtakuta already nimezijengea nyumba, zinalala kwa nyumba. Kwa hivyo wananchi wakaamua lazima wakuje wafunge barabara, maana tumekuwa tukijaribu. Especially tukiitana, chief ni yeye tu peke yake huwa anatoka usiku, au wengine security huwa watoki. Out of that, kama 2 weeks ago or a month, tukashika wezi ambao walikuwa wanaiba ng'ombe. Wamekuwa wakija every day. Wanakuja kwa manyumba zetu na wanatoa ng'ombe zetu. Na mahali tunaitanga kwa Njeri, wakaingia hapa na wakashika probox ambayo ilikuwa imeiba hizo ng'ombe. Tuingia sasa hiyo hatujai sisi sikia ripoti ni aje, although tunaambua kwamba iko kwa serikali. Hapa kuna kijana mmoja ambao tunaita Wawero, duka yake na ni the immediate shop yenye iko karibu na security yetu, ndio ikafika ilitolewa mabati jana na wakaiba. Nataka hawa askari wenye wako huko hatuna security hata kidogo, waondolewe, tuletewe wenye wako na security ama tubaki peke yetu tukijua hakuna security kwenye tuko. Joriemba piko matiyo ga paya ma Luanda Big Ben Mwichio koro kwa mondo mi obeda kicha e seche magiriembo mondo mi giduok chien monja ma yudogi e kinde ka kinde. Ma oyange kode jang'ad rieko mar joriemba piko e kaunti ma Vihiga Maurice Osanya ma olero ni jomaundu moko chano chulo kuoro ne jo bodaboda moko manokonyo bila e timo pedha ma jokwe moko mane omaki e gwenge ma Ebutongoi. Jalup Commissioner ma Emuhaya Chuk Masua oyango ni achicha bich osemaki kaluwore kod monj machielo manotim gi jomaundu moko ka osingo ni nonro pod dhi nyime. Vile sio members, lakini visanga ambazo inafanya inapata bodaboda inapakwa matope. Kwa hivyo hivi karibuni kuna vijana ambao wameshikwa pale Central Bunyore Butindi, na bodaboda na security ya bodaboda ndio ilifanya juhudi ikashika vijana. Lakini katika pia uchunguzi wetu tumepata kwamba officers wa serikali, especially administration, na mimi nasema assistant chief wa hiyo area anajua haya mambo na hataki kuleta kwa idara ambazo zinahusika ndio asaidika vijana tolewe kwa area yake, kwa sababu anawajua hawa vijana walipatikana na sare za serikali na silaha butu mingi sana. Ingawaje wameshikwa, pia tuna wasiwasi kwa sababu baada ya kushikwa after 2 days pia kuna kijana ameumizwa vibaya sana, sasa kwa hospitali, amekatwa mikono, miguu na kichwa. Jodongo mochung'ne chenro mag udi mag nyumba 10 e kaunti ma Kajiado chiero kendo ywak margi mane gichwalo ne piny owacho mondo chulgi omenda kaka yorno mar medo gi mijing'o mar tayo tijegi. Ka otelgi kod jakom margi Leka Rokia Ole Nangoru, jodongo go ywak ni sirikal osekoso deo wang'gi kata obedo ni gikawo ting' mapek mar keto arita kod winjruok makare kind oganda. Jodongo wacho ni gitiyo kod omenda mowuok e ofukegi gino mamayogi mijing'o mar tiyo tich makare ka gidwaro mondo piny owacho oketgi e chenro mar chudo. Ywak mar chudo mar jodong nyumba 10 go ne ochwal e od bura higa mar 2019 kod jaod bura ma Tharaka George Murugara, twak mane yambe olal nono nyaka gie kindeni. Wanafanya kazi nyingi, wanaangalia watoto wetu wale wanakeketu wanapelekwa Tanzania kwenda kukeketu, wanafuatilia usiku na mchana, anaangalia wizi ambao inafanyika ya kuiba ng'ombe kupeleka Tanzania, mbuzi ya kwenda kuchinja huko, nyumba kufunja na kupeleka na kufunja na kuchukuliwa ma TV
wao ndio wanafanya kazi hii. Yaani imekuwa kazi yao ni kubwa, hata machifa wana kazi. Hakuna kile inafanyika saa hii kwa eneo huko usipohusishwa, ya kazi rahisi na ya kazi ngumu. Acha niseme kila kitu yote imewekwa mbele ya watu ya nyumba kumi. Ndio ifike kwa chief, tutakuwa tumefanya kazi kubwa ya kutembea. Kuna haja tuangaliwe na serikali yetu. Tusiende kupoteza masaa, mtu hujajitafutia na mwishowe unarudi hivyo. Sasa unakuta kesho utaenda. Watu wanapambana na mimi anabana na anaunganisha tena, saa nyingine maneno ni mgumu sana. Ndio namwambia rais angalia sana watu ya nyumba kumi. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod Blue Band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi Blue Band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza timu yako. Ni rahisi, bonyeza star 811 star 274 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Tuke magagoko mai tuge kidieny kata e kinde magotieno mane ibago e alap ma Impala oduoge wang'e tok chung kuom higni 2. E chakruok mar tukego tim mar KCB biro yawo pap kod tim mar Kenyala Queens. Tukego oyudo sir maduong' tok kambi mar nyuamuna mar Kenya Breweries kokalo kuom Tusker nyiedhore oko mar siro tukegi. Tukego biro chako ikidieny mar quarter final ka KCB biro rakore kod Queens, Nondis gi Impala, Menengai kabro rakore gi Oilers, Strathmore kod Black Blood. Timbe aboro biro piem ikidieny mar joma chuo ka auchiel ikidieny mar wakeini. Tuke mag bengi dhi nyime ka tiegruok mar Kenya School of Monetary Studies e boma ma Nairobi. Kidienje mag semis biro tugi ka timbe geto molo e finals. Tukego onywando adhula, volleyball, ywayo tol, darts e kind mamoko duto ma itugo e kidieny mar joma chuo kod wakeini. Tukego ma obagi e tielo mar 36 biro rumo Yanga ngeso mar jumani.
Giko mar weche manyien mag Migago chieng' ma kawuono nyakwaro Ramogi oromo kodi kendo koromo sa 10 weche manyien mag kagi kacha. Ano ka jared nyaki wacho ni chik ma jatend piny William Ruto golo ne jotend migepe ogeno ni biro miyo gi tich makare. Ka kamano nyakwaro Ramogi wature kodi kendo sa 10 weche manyien mag kagi kacha. Nyinga en George Bati.